kela kamoro ni Kachien North, Kasipul constituency. Kuma bende adwa romo gi japur miluongo ni Julius Were ma bende nigi lony korka pith mar sunflower. In kaka janeno, ang'o ming'eyo e pith mar sunflower? Gin ang'o ma in iwuon diher ng'eyo kata puonjori kaluwore gi pith mar sunflower ni? Yiena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori Nyakabla machiegni. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima ini wuon itimo. Ka adwa fulora, achak gi nyinga gi kuma ae. An iluonga ni Julius Were. An wuod ng'ato Otieno Kamilanya ma Kachien, ma Central Ward, Kasipul constituency, Kachien, ma gweng'wa. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kapok odonje pith mar sunflower? Sunflower ni kapok ichako pith mare to nyaka itim ikruok kaka mag lo, nyaka ibet tie chiel kama nyaka kelo winy, iduok chiel piny. Koka kiseduoko chiel mibet puodho ka nigo sike igol. Koka toke no puodho kosedong' maler timany kaka ipuro puodho. Inya puro gi dhiang' kata inyalo puro gi tinga kata gi lweti kitegno. To nikech in rawera ma bende nie bracket mar youth, ang'o mano mijing'o mineno ni ber mondo idonje pith mar sunflower? Alori king'iyo Kenya masani, piny tek kendo tich be onge. Kendo yudhe miwacho go onge tich mang'eny. Kendo an e bracket gi namba 1. To tich onge Kenya ka. Mano ok miriambo. Nikech kata sani king'iyo yudhe mang'eny tholo makworo kata yo kibire yudo maka gibete stage. Gima nojiwa namba 1, an ahero puro. Nachako puro chon kata ka sunflower pod onge. Nachako puro ka higa 12. Nasechako pur. Koro nikech ahero pur, kana winjo wach mar sunflower ni kwa awinje Kenya West, to na neno ni ber mondo adhi awinja nego ka en gima kelo income. Kech sani to pur nyaka pur mana mami omenda. Pur maonge ohala ok tim sani. Koro nikech ma oil crop, to an be nahero pur. Kana dhi kucho to puonja be kaka itime. Na winjo komedo mora saidi, ma neno ni koro adonje e pur ni molo yweya. Kodhi kata seedlings ma ini wuon ichako pidho e puothi kae ni golo kure? Kata nga wach mang'eny ewi kodhi. Kodhi mana pidho kani. Kodhi ni ne nitie group moro ni Kenya West. Kune mana winjo ka weche agriculture ng'enye, to koro kana dhi ayudo ka gitimo sunflower. Koro kanye mana ayaye gi wach sunflower ni taduogo go koni. Koro ka duogo koni taparo taiko puodho kasta go negi report. Koro negi miya kodhi, nya West ne mano kuongo miya kodhi. Koro bang'e kosebudho ma wasekomo, koro kamoro dong' matin. Tema governor wa, Excellency Mama Gladys Wanga, chako wa promote wach mar agriculture ne pith mar sunflower. Wiyo na oluonge ni oil crop. Koro ka nobiro to noneno ma. Koro koseneno ma, to noneno ka ne wan gi interest. An personal na an gi interest. Ma nomiya kodhi pakede maber. Ma koro kodhi nitiere Homa Bay County. Inyalo terowa okenge kata germination process mar sunflower? Sunflower kipidhe mondo oti ochalo gi bando. Sunflower kawo ndalo 10 to 12. Chieng' mikomo toke no koko chako germinate. Owuok e lo tok ndalo 10 to 12. Ochal gi bando.
Spacing kata nafas mabende sama ng'ato pidho sunflower onego bed adi? Bodwa chalo gi bando gredi matin. Kech bando gredi cha imiyo 75 to kata 25 cm kid bando. Koro sunflower kech wan wapidhe are dik nekech jamine kuongo pidhe. Noka nyalo jaminate eko somo. Miyo moko neno ka nokwor moko bur achiel. Spacing ne en 75 cm by 30 or 25. To wakome are. Sunflower timo maber kuma chal nade? Otimo maber e lowo machal nade? Gima set neno kuome nikech ng'eny ji nopidhe e chwaka. To wan lobwa ni en lowo marateng'. Ng'enyne wan gi siany kabisa. Karwa ka siany. Koro sunflower ni aneno kotimo maber kuonde te nikech kidhi Kasipul kata yo kuyugi kocha cha ok siany lakini otime maber. Sunflower ok anya wacho ni otiyo gi pi mang'eny kata matin. Kechato nokaolo ne magi pi. E magi kaka napidho to koth chwe to gi jaminate to gi ti. Lakini kama pi ng'enye to kata cham ok time maber. Nyaka igo mtaro. Koro sunflower en e diere ok odwa pi mang'eny. Chieng' ahinya be ok ber kapok ogolo wiye. Koro wato kopo ni dodwar pi to wan gi yawo piny kacha chande. Waoma gi pipe kata gi wiwa to waolone. Erokamano. Ere kaka uiko lowo? Iko lowo yor pure. Wapuro apura kaka normal mar bando. Kwasepure kech an aneno ka napuro to kasepuro puodho matingo puro maber to an abiro takomo. Koro iko lowo to en mani nyaka ipur gi dhiang' kata gi tinga. Kuonde mtaro nyaka igo chuth kokikomo. Pogruok mane malich ahinya minya wacho ni iseyudo chakre ichak pidho sunflower? To be inyalo ngekonwa ni sunflower ni isebedo kipidhe kuom kinde marom nade? Sunflower ni pogruok ma en go gi bando en ni bando iketo ne gik mang'eny. Kawo bando kende. Bando ikomo gi mbolea, idoye, iketo ne top, giko to tho. To sunflower nigi pogruok achiel. En kiyudo fertilizer is okay. Kokiyudo be ikome kama. Kaka magi nakomo nono. Koro kisekome to ti. Tidhi yudo ka cost of production, pesa mitiyogo mondo ilose, tin moloyo midhi tiyogo e bando. To modhi keloni ng'eny moloyo ma bando kelo. Koro mano endi pogruok ma en ga achiel maduong' kabisa. Second to that, sunflower kama entiere ni wan kwaselose kama to watere kuonde itime kode gik madwarore. Pogruok ma en go ni bando nigi gimoro achiel ni carbohydrate. Bando en carbohydrate to ma protein. Koro an apidhe yore mang'eny. Kaseike tamiye gwen. Bando bamiyo gwen lakini bando ok pug gwen. Koro kanyo pogruok ma en. Alori kineno iye kama wantie ni tidhi neno kaka oganda nogo tiap. Sunflower inyal timne intercropping. An mara ni napidho oganda. Kuonde moko nasegolo oganda kendo oganda otimo maber molo kata i bando. Kech en onge tipo mang'eny. Bando nigi tipo. Koro intercropping kaka oganda, soya otime maber. To bende en gi ndalo mabe wanya wacho no yudore e chiro mang'eny ahinya peak season? Ang' na wach ni piny dhi were mbele ka nikech ji nokia sunflower. Ji nene anena ni en mafua. Lakini kaka nosekete ma government nosekete ma en gima nojiw pithne. Sani koro piny dhi were e chiro. Kech kaka wato wan jomoseng'e to wadhi were kabisa. Kech watere timiyowa pesa. Koro odhi bet gi ndalo mbele ka. Value addition, sunflower nigi value additions mang'eny.
Kech kise wan kwase gole agola ka to kama odhi cha kochopo to koro value addition ema koro negi. Kech ilose motedo, sunflower cake, iloso kode gik mang'eny. Kia ka sunflower nigi midhiero kata challenges? Sunflower. Midhiero maseneno en ma winyo. Kech winyo seche moko iyudo koriedo neti achiel kacha to kiwuok ni to giolore gichamo. Koro winyo ni ema kelo midhiero kosebet. But doyo to is not a challenge nikech doyo to ma kaka ido bando. Kech king'iye tidhi nene puodho nado dichiel to sunflower chiek nikech period ma sunflower kawo 75. Kasto natimo intercropping cha napidho oganda modhugore. Koro ing'e ni koganda gika midwa nuoche to oganda golo flower ok inyal nuocho. Koro awe moganda chiek. Koro kasegolo oganda to ready embe osechiek. Koro aonge nuocho. Ere kaka idiwuon kaka japur ifwenyo ni sunflower ma bende ngodo puodho oseikore nego bed ni kayo? Sunflower koikore akana nyami example gimoro. Ibro miya. Ineno kaka ma. Do neno kama endi oselwaro flowers ge ma yellow gite. Kasto ineno ka dhoge ni osechako dry, otuo. Koro kiseneno gima dong' ni ma oseikore. Kech king'iyo ma tiyudo kodong' marateng' to en gima otegno ok ogol chak. Koro en mana chieng' ma kiseng'ade tidhi kete to chieng' goye to orore kende. Koro already ma oseikore. Koro koseikore to dhoge mafua mokete yellow mabathegi koselwar te ting'iyo dhoge ni tidhi yudo ka en gima oseikore. Already ma oseikore. Do ineno ma? Ma oseikore. To gichal kama te kaka ineno gini. Magi oseikore. Magi ma koro kadwa kae koseikore kama tabiro gi panda kasegine koro adwa harvest. Mano koro harvesting. Tabiro tang'ade gi chien ne ka. Ineno ka? Gika. Tang'ade kama. Koro ang'ade. Koro kaseng'ade to ma asetimo harvesting. Akete gima kete ni tatere dala. Tadhi moye. Koro an amoye to nikech wan gi kapera. Kapera cha ywa liet mang'eny. Koro kosewinjo liet to dhi bedo loose. Koro kiteng'e kata gi wadgi kama to orore. Onyalo kawo 3 to 4 days to tuo. Nyakora Mogi Ajwang' watieko kidieny mokwongo. Wadwa kawo rusa moro mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo. Kik idhi mapur. Nyathi matin nikech kamine na kaeni aneno gimoro amora to gigi te meher ema nochano kende. Gimoro amora matimre kae en ema nochano kende, omiyo en jaricho. Ini paro gimoro amora? Anaparo gik mana kia. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit te jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero matmanyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chope kidieny mar ariyo. Ageno ni semodho nyapigi moro kata nyasapa ni moro mabende ni seiko. Wane puodho mar Sunflower. Kodi chieng' makawuono antie Homa Bay County kamoro ni Kachien. Kuma bende wan gi rawera mabende pod tin kabisa. To nikech sani wawacho ni pur manyasani thoth ji matimo pur gin yudhe. Odiochieng' makawuono an gi rawera miluongo ni Julius. Julius pod dhi leronwa gigo ma en owuon kaka japur osebedo kotimo kama ka oyud yuto makare. Koro inani emi wacho ni ma winyo cham. Ma is one of the challenge ma wuoye. En winyo cham kaka nene. Kendo ne osebedo ready. Okay, ng'iyo mano. Man tipo go at least ma winyo okolimi ahinya. Ma bebe. Ma ni wacho ni koro kidwa fwenyo kusoma pod. Ma oseikore. Koro suse kamano. Donge neno ko ikore. Kendo tegno kabisa. Mabe chalno mabutegno. Koro sani nikech chieng' ni koni gi yamo. Yamo no lugo gi kama. Donya ka se pudho ga. Kona nyisi na do de chia. Do maneno intercropping. Mabose ikore. Mabenre. Mano ni ready. Kendo kisoso kama to gidhi mayo. Kamane kaka igolo wigino. Yeah. Kaito kokidhi. Kora an ng'ado ta ng'ado gi ang'ada sani. Ka ng'ado gi, ka vest ang'ado gi. Koro ka gisedhigo asuso gi asusa kama. Koro ka mora mabe ni wuon kaka japur iseyudo kwa e county government. Donge neno kaka county nomiyo wa kodhi. Ma koth sunflower mane Mama Gladys okelona. Mondo kora dhi apithi. Koro toke no mbolea be gimiyo wata. Fertilizer gimiyo ube? Gimiyo wa fertilizer at ginene. Gimoma president wacho gacha. Nang'owa ginecha. Subsidized. Ma challenge. Ma challenge. Neno ka kuonde moko chamo to king'iye to donge neno kosetega. Neno kaka kigolo kata ma mogorude. Neno kama otega. Already ni gimotega. Chamo binge ni chamega. Gimoro gimoracho. Gima ng'ato nyalo yudo kotiyo gi sunflower. Sunflower giminya tiyogo en namba 1. Sunflower kaka maini kigole marane. Tate Kenya West to rege na gomo. Ingena tiyo gi mo ma ang'e kumoa. Ok mo mokel to pak na chupa. Tanyiewo. Ma tiyo gi gima ng'eyo. Then sunflower tiyogo kich be loso na go hani. Kora na tiyo gi giga ma natural ka. Kech baneno ka en gi nyaka kich. Sanduge ni ka chake neno ka pidhe bathega. Spacing mi wacho chan nafas. Koro mato ne wapidha ne kech no kwala waraka. Donge neno kamano gima. Kipime to wuok 30 cm. Koro ka moko no lal. Emomiyo kipidho ariyo to ka moro lal to moro dong'. Ma lao goro kisuse. Ola ma goro. En bose ikore. En ready kabisa. Yuere ne kaka en ready. Donge neno kama is almost a quarter kg. Winjo ka en ready. En ready. Mana kamano janeno marwa. Iwacho niya, samoro wagodhowa ni tich onge. Winjo ka rawera ma Julius bo wacho ni Kenya sani onge tich. To thoth yudhe bet sani odonje farming kata kiero agriculture kata kiero pur. Manyiso ni pur odiochieng' makawuono en gima kelo ne ji yuto makare. In kaka japur to samoro isebedo kibagni ikia kata ni gi puodho monego bed ni tiyo godo. Mae en example makare. Ranyisi mochikore kendo neno maber ni yudhe sani timo tije mopogore to thothgi odonje pur nikech pur
nigi ohala. Namba na mar sim en 01 1 kendo 5 0 5 1 6 9 1 kakete machuok 011 50 51 691. Nikech iwacho niya kwayo e puodho ka thoth jokang' ne tigi kodhi ni kamae, wadwa ng'eyo ni to wadwa tere nya west. Ang'e ni penjo ni nya west ni en ang'o kata en kure. Nya west e processing farm kuma bende wadwa dhi loso nyaka mo mar sunflower. To wadhi nyisi gimomiyo in iwuon kaka janeno onego bed ni tiyo gi mo mar sunflower mopogore gi mo moro no. Yes. Berber. Karibu chiegni. Idhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya. An Jojo Uma. Karibu nya west. Erokamano. Mana kamano janeno marwa wasechopo e processing area kata kihero kuma bende iwakele sunflower mama bende japuro yago e puodho. Githuolo ni wadwa dhi neno ni ang'o matimore e iye kae. Wadhi uru. Machiegni uru. Erokamano. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo kawuono. An iluonga ni Chris Kajo. An coordinator kata ng'ama tudo nya west gi jopur to gi jok matimo tije mag value addition kata value chain kamora mora e Kenya kaendi. Nying mar nya west owuok e bura moro mane nitie Kisumu, ne wantiere e bura mar Kisumu mar yien ne en weche mag environment. Koro ne ji wuoyo mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo loso alwora manitiere Kisumu, manitiere Homa Bay, manitiere Migori, manitiere nyaka Kakamega, nikech ne en bura manoriwo ji duto te. Koro ne ka ji obedo piny to wakawo nyinge ariyo mar Nyanza and Western. Nikech koro Nyanza and Western gin nyinge ariyo wang'ade machiek ni nya west. Koro mae kaka nying nobiro. Mae ini notimore Kisumu Sunset Hotel higa mar 2015. Koro ka waduogo e Homa Bay wabedo gi nya west Homa Bay chapter. Nya west Homa Bay chapter kwa chako tiyo tijegi to jopur wacho ni to ere gima diang' wacham nikech pidho yien kende ok nyal miyo chiemo. To ne waneno ni adiera onego ji pidh yien to at the same time gintie gi gimoro ma ginyalo timo, ma ginyalo chamo. Mae manokelo wa ng'iyo gima ng'at ma piny nyalo timo. Kane in iwuon chako organization ni, paro mane ma joma bende nitie alwora kae noneno kani nyiso gi ni mae gimidwa chako ka? Mokwongo ji ne ok ne ka en gima lich ahinya nikech mariwa en gima ji ochayo. To ne waneno ni mariwa mochani nyalo lokore bedo gimoro machielo. Koro wachako manyo ka wang'iyo e alwora mar jo Nigeria, to waneno ka Nigeria nigi yuto e mariwa ne. To wapenjo ni ere gimomiyo jogi nyalo bedo gi yuto to wan ok wanyal bedogo. Koro wachako wamanyo yo, to watudre gi jok moko miluongo ni Self Help Africa. Self Help Africa kobiro to gibedo kodwa machiegni, makata sani pod wan kodgi. To gipuonjowa e kidienje mwanyalo tiyogo gigi. To wamanyo machine, nikech kwa suyudo rieko chat kuro ne wonge gi machine. Wamanyo machine, Lake Basin Development Authority omiyo machine mokwongo. Kendo wachako mana kamano. Kae to kuro waloso gigewa e yo makuro wanyalo usogi matin. Ka waloso mogo ji nyalo ng'iewo ka, waloso gik machalo chips go wanyalo uso kamano kae to gino dhi odongo. Kae to farmers ochako medore, wabedo gi farmers 220. Koro kodhi mwayudo ni wapogo ne farmers. Kae to gino chako medore. Mae kaka ne wadhi gi mariewa, ma kae to waduogo gi ke sunflower.
wachako timo processing 2020. Ni wayudo organization moro mano biro. Kane gibiro to ginyiso ni wasedo ka Nyawest nigi farmers. Donge ginyalo yie mondo wati gi farmers gi mondo opur sunflower. Ne waonge gi paro mora mora. Koro kwa wuoyo gi farmers nigi yie ni ginyalo timo. Koro kane giseyie ni ginyalo timo, ne waketo gima gitimo. Kaeto winjruok no bet ni koro ne ibiro chulgi kikawo gigi. Kuom hayo marach, jago mane obiro ni ne oketo mwaketo jogi mutiyo nolal. Koro ilal neni wachako paro ni ke jopur koro chako ng'iyo Nyawest ndune mane uketo watimo gini koro watimo na. Koro wamanyo rieko, wamanyo pesa. Mwang'iewo sunflower no te wakelo kaka pod wabedo onge gi rieko mano mwatere. Kaeto wakawo paro mar manyo kama wanyalo tere gigi. Ne wakawo gi nengo $40 kaka ne winjruok ne timo kwongo. Bas waneno ni ka wakele ka to koro watiko pek mane jopur nigo. Koro the next thing mane wabedo go ni tere mondo odhi otime nade odhi use. Koro kembe mane wadhi ne dwaro ni water kendwa wawigi e kembe go to kendo gichulo wa $35 kende wane wang'iewe gi $40 kode. To wacho ni no ang'o momiyo ma nyaka bedi wadwa temo wamanyo mashindwa. Kato wamanyo ng'amo ng'eyo to wachako to wayudo ka en gima koro nyalo golo kare gima ber. Mai kaka wach mar sunflower nochakore ka ma wabedo gi mo kendo mo maber kabisa ma ji ne ng'iewo kamoro amora. Wause nyaka Nairobi, wause nyaka Kisumu, wause everywhere kendo ji riedo ne kadwaro. Koro mai kaka gini ne wachako ma koro sani wasebedo mwang'iyo ma koro e county mangima sani koro wan aparo ni wan ma koro watelo. Nikech kata mana sama nye sunflower seeds obiro mwana Bibia jo Nyawest mano bedo involved. Kamano to nikech iwuoyo county. Bende konyo sebedo korka sunflower koni koya county. Pod kobedo to gisebiro machiegni. Nikech gisechako luongo jogi buche kendo gimbe gibiro gi buche ka. Kendo ka giwuoyo. Jo AFA osebiro ka. Kendo ging'iyo ni onego gikony jo Nyawest nikech sani wane mwapogo kodhi kata ma jo county go. Ikelo wane mwapogo. Koro wasepogo ne farmers mang'eny. Koro question mane wapenjo kata penj mwapenjo. Sama koro ji osepure mang'eny ere kaka wabiro ng'iewe wan organization matin. To ne ginyiso ni mano to koro weura weya wabiro neno kaka watimo. Koro wan gi hope kendo wan gi geno county government biro konyowa. Achiel kuom gigo madwa ni ng'e kuom sunflower en niya, thothne ka sunflower nie puodho to kuma chiegni tie e kuma sunflower dhi kaninde. Manyiso ni kisungu wadendo niya, gin responsive to the direction of the sun. Mar ariyo, giwacho ni Russia e piny maduong' kata piny mokwongo ma bende osebedo ka golo mo mar sunflower ma en 1.8 million tons higa ka higa. Chai molos gi it mar sunflower kata oboke mar sunflower iwacho ni en yath. Sunflower marabora mogik ma bende osebed puodho ng'ato noyud ka en 30 feet. Mondo akaw thuolo mar goniero kamano kanyisi ni ine wuone mimiyo wan bende wantie kae. Ka in japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata ng'ano ma bende samoro daher ni oronwa ote machuok, inyalo tiyo gi SMS namba wa maen 23600. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti Masai.